Sikre sikre to jomodong' dhi mbele. To koro kaka iwacho ni rowere onego bed ni kik nind e itgi, kendo iwacho ni thoth josiasa osebedo ka dwa ni mondo mana rowere osikle, osikre mana mondo mi giluw bang'gi. To waseneno ka thoth rowere bende giywak. Achiel, giwacho ni onge tije. To sama giwacho ni onge tije ni, to gidhi ir jasiasa, miyogi siling 200 moro, odok e ode. Ichako iwacho kanyo ni puothe nitie monego bed ni rowere timo. Ichiwo ranyisi kuom grup mar rowere mane ochiwo negi sir mar ng'iyo gi weche mag pur kod pith. To waseneno ka thoth rowere ing'e ni achiel kuom gigo eko tije mag kaunti mane sirikal ogolo malo kokelo e kaunti ni weche mag pur. Kendo waneno ka pur oseketo maduong' ahinya rowere momake gi lwedo ariyo. Pek mane ma rowere nigo ka ok gisiko bende weche mag siasa mondo giyud grant moro ma ginyalo timo go weche mag pur, weche mag pith mondo mi ngimagi odongre ka ok giluwo josiasa? Ali Abicho kata wuone, piny tek, piny tek kendo ok anyal blame rowere. An mana kane kane an rawere, kane an kijana, dholuo ero matek matin, nachandora mondo iyud ng'ama dwa miyi pesa ago mjengo, ago mjengo. To gima mondo ung'e ni mondo ng'ato okonyi tek. Gima rowere dwaro mana stepping stone. Emomiyo SHUF obiro mondo mi matin ichak go. Golden Spot, mano be ni mano be koro ni Ndhiwa sub county ka. Mana matin to chaka chaka dhi mbele. Mano be group mek vijana. Gima wakwayo niya, pesa mang'eny ma joluo timo go raha mang'eny gi. Kidhi e gweng'u, konye go. Kaw nyathi moro odhi e TVET. Kaeto okonye go jogo. Then rowere bende owe madho kong'o, owe ng'eng'. Telo ok bi miyi, telo ikawo. An an ana jakibira mochako to onyalo konya nayaya from the ground machako gimoro. Koro youth kata obedo piny tek kamano, we nindo, we madho njaga, nyiew kata dhi kata tim boda boda mondo obed abeda kamano. Then to riwuru in a group. Saccos nitie nyithiwa yawa yawa Ali Abid. Gimoro ne ng'ato bedo modhier mano be mari. Riwuru kaka vijana, timuru gimoro mondo ukonyru. Okay. Erokamano ahinya Kennedy Odede. Abiro iri Job Otulo kwatieko. Iwinjo kaka weche osewachore kendo iwacho moko kuom chandruoge ma yudhe onego kale kod kaka onego bed ni itiekogi. Kwatieko, ote mane minyalo bedo go ne rowere ma sani koro obedo nene Ramogi TV odhiambo ma kawuono e weche mag dongruok kod ng'iyo ni to gin ngimagi kaka yudhe obedo machalo nade kaluwore kod loch mar kor gwenge ma sani okel mar mondo mi okony rowere. Erokamano Ali. Ne rawera mawinja, rowere duto te Nyanza, Kenya mzima. Let me major in my hometown, Homa Bay County. Sani rowere dwaro soft life. Gidwaro ngima mabiro mayom. Omiyo sani yudo ka kijana marom koda kama, sani gi, gi, ka giyudo sugar mami giluongo ni an adwaro nyako moro ma nyako moro matin ma ja 40 years ema nyakonya ama gola e nini e dhier. Ah? Vijana dwaro soft life. Nyiri sani kidhi